Mabekare town kanyo miyo joasego uru ketho mwandu. Haya, tendo bila mapachoka koro iseyo kuom rem chope monj to kod tiyo gi teko mathoth odiochieng' manyoro kuonde mane ng'anyo timore. Mabiro sama jamin wach lo sirikal Nordin Haji bende kwayo gai mar obila mondo chaka timo nonro lal mar ngima mwandu to kod ketho duto manotimore e ng'anyo no manyoro. Jafo marwa Chris Owino miyo waler mathoth. Thuolo mar juma achiel mokalo, bad migawo mar obila osebedo kanie nyong'ong' mag weche manyien ewi kalo kiewo margi kaka joket chik e tim. Riwruoge mag kedo ne ratiro mag oganda, jotend ute lamo kod josiasa mag Azimio osebedo ka kwedo motegno obila kuom tiyo marach kod teko maggi kaachiel gi tiyo gi magina e kinde ng'anyo mag Azimio. Mabiro bang' obila kawo mohewo seche 12 e chopo e puodho ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma Northlands mane jonjore omonjo chieng' wuok tich kendo kwalo jamni kaachiel gi ng'ado yiende. Kata odoko ni monj makamano mane otim kod rowere ma ok ong'ere seche mag midhiambo, tend obila ne ok otero apisas mage e puodhono nyaka okinyi makawuono. Kaluwore kod LSK, poni obila odhi nyime kod yiengore nyakonchiel, wach makamano nyalo keto piny Kenya kama ng'awo. We reiterate that it is the duty of the police to provide security to all Kenyans, regardless of their political affiliations. The country is unsafe if the police chooses to engage in political activity. Weche mag LSK ne osir lwedo kod jatatije maduong' mar riwruok mar Amnesty International Hilton Irungu, ma bende oseyo obila kuom dhi modeko e puodho ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta bang' jonjore timo monj kendo kwalo jamni kaachiel kod ketho mwandu mathoth. Where were the police last night in the rangelands, the northern rangelands? Where were they in Spectre? And if they were there, let the police tell us. We saw a lot of police in Dagoretti North. And the question we have to ask the Inspector General is, all Kenyans, do they deserve protection or just some Kenyans? Tarik 17 dwe mar adek higani e kinde romo mar Azimio e kaunti ma Kiambu, kweth mar Azimio ne oseyo obila kuom ketho romo margi bang' obila wito iro malungo wang' ne ogai margi Raila Odinga ka otwa kod jopiny. Mwambie hiyo polisi ya kwamba hata afanye nini haturudi nyuma. Siku ya Jumatatu akithubutu kuleta hiyo teargas, tuonana na yeye mundu kwa mundu. Ndalo adek bang'e kinde ng'anyo mar Azimio e kaunti ma Nairobi, obila ne osokwangi kuom tamo johera mag Azimio ng'anyo kaluwore gi chik. Kopogore gi seyo mar tiyo marach gi teko margi, obila ne osekuom tiyo marach gi magina, gino ma oseweyo ji 2 kowito ngimagi e kinde ng'anyo mag Azimio. Magi timore kata odoko ni tend obila bende seyo johera mag Azimio kuom bayo obila kod kidi, hinyo obila kaachiel kod ketho geche mag obila e kinde ng'anyo. E oboke mane ochwal ne ute fwambo weche, ogai mar obila Jafet Koome ne odok ne apisas mage ka olero ne gichopo mapiyo e puodho mar Northlands kendo geng'o monj mamoko. Koome omedo lero ni gisechako timo nonro ewi monj makamano kendo singo mar kawo okang' mager ne joma ne otimo monjno. E kindeno, apisi mar jamin wach maduong' oyango ne gidhi timo nonro malong'o ewi jomosebedo ka siayo jopiny kaachiel kod miyogi omenda kendo ketho mwandu mag jomoko. Apisino singo mar chwalo e doho joma ibiro yudo kod ketho mar siayo jopiny, ketho mwandu mag jopiny kaachiel kod muocho tulo e kinde mag ng'anyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koyo mag siasa wang'iyo